Thumundi, Ramogi TV. Ji aboro koro oseyangi ni owito ngimagi ka moko buora ka moting'o nyaka obila bende ohinyore ng'anyo mane okwako bombe mopogore opogore kawuono. Jomoyangi ni owito ngimagi ne gin e boma ma Mlolongo manie kaunti ma Machakos, Kitengela manie kaunti ma Kajiado, Emali manie kaunti ma Makueni, Sondu manie kaunti ma Kisumo kod boma ma Migori. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. En ng'anyo makwith mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne otiso ni Kamkunji tu. Ng'anyo mane okwako bombe buora ka nyaka sani maromo ji aboro oseyangi ni owito ngimagi e bombe mopogore. Ji ang'wen ne otho e lweny mane otiyo boma ma Mlolongo e kaunti ma Machakos e kama jopiny mane ng'anyo ne orakore kod obila kuom seche aboro. Ng'anyo no bende ne ometni apaya ma Nairobi Expressway kama ne jong'anyo omonjo aguch chudo ma Mlolongo ka gin kod paro mar yombo gi omenda ma ichulo kod jogeche matiyo kod Nairobi Expressway. Lweny ma bang'e ne odonjo e boma ma Kitengela e kaunti ma Kajiado e kama bende ji ariyo ne oyangi ni owite ngimagi. E kinde rakruogno, jopiny ne odonjore e dukni mag ji giwegi kod dukni mag Quickmart e kod kuonde mag tongo na buora kama bende ne gidonje kendo giketho gik moko. Rakruogno bende ne okelo masira ne apisa jalup county commissioner bende ne otiay mach ma owang'o pande kachiel kod obok mag piny owacho. E tesend obila ma Kitengela bende ne ok owe ka monj makanyo ne oweyo ka obila achiel oyudo hinyruok. Kaka dak ma Kibra ne en ng'wele ka jong'anyo chiwo tich matek ne obila mane temo keyogi gino mane oweyo ka ohala yudo ng'ol. To kata mana diek mane geno yudo chiembgi ne piny ochamo. Opukne obedo mapek ne Otenga eka jong'anyo go ne otiyo kod ledhi mar luwo apaya mar gach okolo mang'ado Kenyatta Market kochomo e dier boma Nairobi. Ne gichopo e apaya ma Magathi. Moko kuom jong'anyo ne olokore jonjore kendo chako mayo weg nyamburko e gari mar Subaru namba mar KBP 265 za iyako kendo jariembo dhoge omoko. Jonjorego oneno ka wakawo tipo kendo monjowa nikech wakawo tipo moting'o timbe mag njore margi. Ne gichikore kendo gidonjo e puoth oduma ka moko to ne odonjo e miere man machiegni mar mayo jopiny ka mine bende mane wuotho bende ne gimayo simbegi. Obila mane obuto machiegni kata kamano ne omako gi moro bang' moro kendo yudogi kod simbe mane gimayo ji. Ka chich mane orodho gach kambi mar jofwambo mar Royal Media Services bende ne omaki kind jachijego. OCPD ma Lang'ata Monica Kimani okoni moko kuom rowere mane otimo timbe mag njorego gin rowere mane tiyo kod ng'anyo ma kawuono mar timo tim njore. Jakoram Kajwang' kinde mag ng'anyo nitie jogo ma wuok mar ng'anyo kod muolo to moko bende wuok mar ng'anyo mar nyiso rang'iny mar njore magi. Ng'anyo mamuol chalo nade? Ng'anyo mamuol inyal mana nyisi kod jogo ma ng'anyo to kata mana pisas marito kwe kinde mag ng'anyo noendo. Ma ingero kineno kowuotho kaka tudo kendo gabal kaka tudo to kendo bendo ywak kaka tudo, timne nonro. Seche moko nyalo bedo tudo. Ka kamano to kata mana gari ne seche moko de okoto kod kite. Walter Nyambaga, Ramogi TV. E kar chung' od bura ma Kibra, Nairobi. Kwa kanyo ni